e kidienje mopogore opogore. Jaramogi Oginga Odinga en achiel kuom jogo ma sigandgi pod imedo gol gi ji mane oyudo thuolo mar ng'eye kane pod ongima. Millicent Odhiambo nolimo moko kuom thuondi makaluo. Jaramogi Oginga Odinga mane en jalup jatend piny Kenya mokwongo, en achiel kuom thuondi ma historia yango ni okedo ahinya ne uhuru mar piny Kenya. We cannot in any sense be more advanced than our teacher and master, whom I think is much more advanced in political outlook in this country than we are. E gweng' ma Kobong'o ei Kano, Nyando Sub-County, wayudo jaduong' Odungi Randa e dalane. Oyawo dhood chunye kendo leronwa kaka nong'eyo jatende manosenindo, jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. En adier makende, nabedo machiegni gi Jaramogi kuom higni mathoth, to ok an kenda. Jaramogi ji obedo go mang'eny, to an to koro aduogo abedo kode last nyaka day ma chieng' koro odhi yweyo. Nachal ng'ama iluongo ni ambassador ma mare e yore mang'eny. Kodwa timo gimoro, dhi tim gini. Kit Jaramogi opimo gi mar bende manosenindo Tom Mboya, nimar jotelo ariyogo ne nikod chia mag telo kendo ne gihero somo kod dongruok mag oganda Luo. Jaramogi ohero wach mar somo, to ne ok en kende, ne giwuok ji ariyo thurwa ka. Tom Mboya mane yamo olalgo tarik 5 dwe mar 7 higa 69 odiochieng'. Tom be nohero weche somo. Mboya okawo dhano motero oko machalo lo. E gima nyo onyuolo Obama Junior ma koro obedo president mar Amerka. Machielo Raila nyo prime minister ka odhi German. To ok en kende, ji mang'eny. E twak mare kod Ramogi TV, oyango moko kuom jodong Luo wetegi kaka thuondi ma bende ne gikedo godo matek ndalo Jaramogi. Sir mane gimiyo jaduong' Jaramogi nomiyo giyudore e od twech nyaka gi jaode mane minyoro. Omaka otera Nyati to magi bo orwake e sel Kisumo ka. E wi mano, opimo Jaramogi gi wuode ma Raila Amolo Odinga, ka bende opuoyo mokalo pend chike mane Raila okelo mar loch gwenge ma sani tayo Kenya, kowacho ni gin chike mopuch makelo telo machiegni gi japiny. Jaramogi was down to earth like his son Raila, Raila Amolo Odinga. Loch mar Kongwene Raila wuon go. Devolution to bendi nikech en gima oyawo wang' ji. Saa malo to biro ka. E dhialo thuondi mag Luo, mine bende ok odong' chien. Komachielo, Mama Grace Akech Onyango en thuon kaluwore ni en e miyo mane okwongo bedo meya kod jaod bura e higa mar 1965 kod 1969 koluwore kamano. Omedo jiwo joma mine ni kik dog chien e manyo telo ma pacho kae. Daher mondo mine kotelo to gibed joma ok nyal tich matek kendo mabagua ji nimar ni chwo to ok adwa tiyo nigi. Nyare maduong' Paulina Kwacha wacho ni kata obedo ni sani min gi jahigni 98 kendo dende keng keng, gimor kod okang' mar telo mane ochopoe. En mama mane otiyo matek ma kata wan ok apar ni wanyalo tiyo mwachop kama notiyo mogike. Koro mano osemiyo wan very proud of her. Kendo walamo ne mana Nyasaye nomed kure kaka kure ni. Pauline bende goyo erokamano ne sirikand county kuom dhialo min mare bang' loko kendo luongo Social Hall machon mayudore Kisumu e nyinge. Geno mar jodongogi en neno ni nyasi mar Mashujaa otigo e dhialo jogo duto mane okedo ne piny Kenya. Gikwayo piny owacho mondo odew wang' thuondi duto mosechiwore mar kedo ne uhuru mar piny Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.